@joyce_oduor_. Wachak twak mar okinyi ma kawuono. Nyaka sani koro iloro skunde e pacho kae. Skunde ibiro bed ka iloro kuom thuolo mar dweche 2. Mano kochakore dwe mar 11, dwe mar 12 te nyithindo biro bede ot. Gin chenro kaka mage monego bed ni iketo godo nyithindo kachako kodi Eric. Wanyalo wacho ni ponono gin chenro mage ma pile ka pile. Mago miwacho ni janyuol nyalo bedo piny kod nyathine mar mondo mi koro tim. Kalore ni sani koro gionge lwet jopuonje skunde. Giduogo irwa wan jonyuol. Erokamano ahinya. En thuolo malach ahinya. Almost jumbe 11 ka nyithindo koro onge skul, koro gin e ot. Ang'eyo maber ni jonyuol mang'eny Kenya kae ka nyithindo nie skul to giwinjoga ka gifuong'ore, to ka giduogo e ot winjo ka jonyuol wacho ni giduogo. Koro en challenge ahinya ne sana ni jonyuol. To jopuonj gin jonyuol mar ariyo e society mwadake ni. Jonyuol mokwongo en in kaka wuon nyathi gi in kaka min nyathi. Koro kichak imedo gi owetene kata sisters ne, to koro nyithindo bedo e lwetu. Dhi chuno ni jonyuol koro bed piny gi nyithindo ka koro nyithindo loro. E ndalo masani jonyuol wuoyo gi nyithindo. Ok en kaka chon mane jonyuol gin otada ka wuoyo gi nyithindgi. Sani jonyuol wakwayou ni ka nyithindo biro e ot ka koro gibiro ni, wuouru kodgi, kuong ing'i ni to obiro gi results mage mag end term. To results mage mag end term gi chal nade. Timaneuru gimiluongo ni analysis. Wan gi the SWOT. SWOT ing'iyo ni nyathini ka koro loro, strength mare ni kanye e sombe mar skul, to weakness mare ni kanye, to opportunities mage ma koro inyalo yawo ne nyathini e seche molore nie. Koro opportunities koro ging'eny ga. Kae ma koro imanyo kata ka jalony moro ma kineno ka nyathini weakness mare cha ng'eny ne strength mare, to koro imanyo ne opportunity moro ma nyalo konye. To ichak ing'iyo ni to nyathini seche man ot kani kata ma ndala kani, threats mage mantie. Threats gin gik ma nyalo buogo dak mar nyathi e seche monge skul ka en e kor gweng' kata ka en kaka wan jok modak Nairobi. To bende biro bedo kileronwa ni ponono gin threats kaka mage ma jonyuol onego bed ni ng'iyo ka wadhi mbele kod twak mara. To pile ka pile e chenro mar mbako romo kata kapok abiro iri Rose kaachiel kod Madam Rolex,